Machiegni kendo nyakoro mgaji wang'wa donje twak mara menye piny asenyisi ni wantie gi wende wa CPA Zakayo Masiro. Wimore Zakayo mose oganda nyikwara Ramogi kapok wachako twak. Amoso nyikwara Ramogi no imore uru. An CPA Zakayo Masiro. Koro wadwa twak ewi finance bill 2024-2025. Tiende ni wadwa twak ewi weche mag omenda, yore mag budget gi chenro madhi bete, madhi riembo chenro mag sirikal mag higa mar 2024 kod 2025 kendo nyaka chop higa manyien sama kama eka kendo timre nade lokore. Ang'olony bene twak mar finance bill no kapok wadhi mbele nitiere nonro mano chiw gi duol ma ringo nonro go motende kod ochumi kod omenda mar piny Kenya mano Kenya National Bureau of Statistics. Achiel kuom gik mane owuok e report ma kama en ni nitiere medruok magigeto ni dhi bedo e kogike hik omenda gana ariyo ka hik omenda ni orumo gana ariyo 2024 kendo odhi medre gi atamalo 30.2 mano choko mar osuru. Kaeto bende sechego waneno ka pesa ma sirikal tiyo godo miluongo ni expenditure bende medore gi atamalo 26.6 mano sirikal mamalo kapok odonje mano mar county. Kata kamano bedo ni choko medore to tiyo be gitiyo go omenda mang'eny to gowi to pod medore kendo ng'ato nyalo bedo kod geno ni sama bende koro omenda ichoko mang'eny inya ti kod ge chulo gope mondo mi gope gi odog piny. Ang'o miyo gope mag Kenya ni godo pod medore kinde bende koro gana jo Kenya pod imede juo gi osuru mamalo Zakayo? Lydia oimre kendo. Wang'iare Lydia. Wabro wachaka gi kar usuru kanyo. Kichipenjo ni usuru pod imedo ng'adi. Rates pod imedo. To choko medre lakini ang'ono matimre expenditures di malo tina ni kaka gitiyo gi pesa ni bende medo dhi malo to gimedo holo mang'eny. Wachak gi chien. Ang'o momiyo sirikal oketo osuru? Nitie sababu mang'eny mag usuru. To kawawe mang'eny tabro dhi achiel kende kalure gi samoro kwa yudo saa to wabro dhi mamoko go. Mondo gichok osuru mag riembo go chenro mar ang'owa mar sirikal. To wang'i kenjwa ka. Samiloso chenro mar omenda kaka koro sani. Ibo yudo ni Kenya timo gimiluongo ni deficit budget. Tie balance budget, surplus budget, to kod deficit budget. Surplus budget nyiso niya, wachoko mang'eny moloyo gima wadwaro. To deficit budget nyiso niya, kwa ng'iyo mbele, to waneno kwa dhi choko mathis moloyo gima wadwaro. Tine nitie fuok moro madong'. Fuok madong' ni kae makoro holo timre nade? Donje. Tiende ni ka sirikal obedo gi budget, adwa tiyo gi figures kata mana namba matindo ma jo awinjo wanyalo winjo yo makare. Wawache ni budget kata mne odi kanyo. Ni in gi budget mar 10,000. To in gi yore ni duto inyalo mana yudo 6,000. To wi 10,000 ni gik michano timo nyaka itim te. Tiende ni nitie 4,000 moro mionge go. 4,000 ni nyaka imany kuma idhi makati hole ir osiepni kata timena. Mane deficit mwawuoyecha. Koro nyaka itimri nade? Nyaka imany. One of the ways kata yore ma sirikal finance go kata loso go pesa magiriembo go chenro en ni nyaka gijuog dhano kata gijuog jopiny. To ka gisejuogo jopiny gimodong' no gidhi holo oko. To king'iyo budget manyie wan go chien kata kaka Kenya osebet gi subsequent budget ni budget malure gi maluwo wadgi iro ni onge ga modok piny. Gin gisiko gidhi gamna malo. Koro gi kizungu wacho ni Kenya is overambitious. Kata wan gi overambitious budget. Wan gi budget moro mwang'e maber ni ok wanyal choko pesa ni. To giko ne en ni wadwa ni nyaka wabed gi pesa no. Kok wanyal choke to nyaka wabed kode. Ang'o matimre? Ka nyaka wabed kode gin two things. Nyaka wachoke to kok wachoke nyaka wahole. Koro yudo ni overambitious budget tiende ni wabedo gi geno moko dhi kare. Kata wabedo gi lek ma ok odhi kare. Ithoro leko kata ileko mang'eny ahinya. Tiende ni in kar mondo iket budget obed 10,000 to in koro ing'awe obed 20,000. Tionge kode. Tionge kode.
Tiende ni kidwa dhi holo nyaka kori hol ahinya. To kidwa dhi juogo japiny be nyaka itimri nade? Nyaka ijuoge ahinya. Koro wabedo over ambitious. To sama wan over ambitious ni Lydia, ipenjo ni to ang'o momiyo pod waholo to chien kacha nywa wacho ni wadhi choko to choko bendo medre to pod wahula hola. Choko medre ndio. To sama kama nyaka watim gimiluongo ni comparison analysis. Ang'ono mwadwaro, tang'ono mwayudo, tang'ono mwaspend. Koro mano ema ibiro yudo ka holo pod nyaka timre nade? Dibet mang'eny nikech wabet gi lek moro ma ok ni kare. One over ambitious. Tiende ni wadwaro gima waonge go to kanyo pok wachopi. To king'iyo sirikal bende. Sama giwacho ni gidhi choko pesa ma kama, ok ochuno ni nyaka giyude. Nikech king'iyo chien kanyo nitie gimiluongo ni target forecasting. Forecasting tiende ni wang'iyo ni wadwaro 50,000. 50,000 ni wadhi yude kama. Wadhi juogo gima chalo kama pesa ma kama, wadhi juogo gima chalo kama pesa ma kama. Sami wacho ni dwaro 50,000 to kiyude. Kata tax measures kata yore miketo midwa dhi yudego ok ochopo kare. Bemiyo koro bende timri nade? Bende ni pod idhi holo. For example, king'iyo KRA, ne gigolo report moro ni their quarterly, the current quarter target gidhi mise by 300 billion. Iwinjo? To chien kacha ka niloso budget, ne tiende ni gima nonego gichok cha ne part of ang'owa budget. Ne bedo achiel kuom kaka ne gidhi yudo pesa. To the fact ni gin over ambitious kata bedo ni sirikal nigi lek ma ok ni kare. Lek mar miriambo e yore mag choko pesa. Ok giyudo gima ne gitimre nade? Gima ne gidwaro gi yore mane gitimre nade? Mane giketo. Tiende ni they are hitting below the budget. Tiende ni ok giyud gima ne gitimre nade? Gima ne gichano ni nyaka giyudi. Koro mano miyo pod nyaka gitimre nade? Gidhi gihol. Penjo ni to ang'o momiyo expenditures wabe timre nade? Medre. Nikech jolonyo wacho kanyo no dhi timre nade? Odhi medre. Samitimo budget kata sama wawachi ni iloso chenro mar sirikal, chenro mar omenda mar sirikal mar higa mangima. Kaka nwa wacho, iwacho ni mae budget, to budget ni mae mwanyalo yudo. To kwa yudo, to mae mwadhi holo. Bas, tiende ni wadhi hulu, to wadhi generate kendwa, wadhi juogo suru. Aya, kwa se yude, to mae kaka wadhi teri. Tiende ni sirikal samunyisi ni wadhi choko kama, gi yore machalo kama, to bende donge ginyiso ga ni wadhi spend kama, gi yore machalo kama. Kori bo yudo ni sani bende nitie gimiluongo ni inflation rate. Ok en gima stable. Inflation rate en mana medruok e bei mag mwandu mwatimre nade? Mwatiyo. Ta eno kochung king odonga atamala 7.7. Koro kochung to mano kore penjo mwapenjo serikal. To penjo na bire kama kaka in kode kaka wabe wan kode kaka jolony. Tiende ni kiwacho nwa ni wami machalo kama ti holo machalo kama. Inflation rate cha bende odong constant. Kaka ne en. Pesa timo nade? Sirikal nigi mibadhi mang'eny. To mano gima nitie kaka ing'ama jafwambo. Kwa wacho ni sirikal nigi mibadhi, ok en gimi nyalo kita National TV na explain to kidwa na explain ni benda nyalo explain. Lakini kwa ng'iyo chien kanyo to iro ni nitie pesa molal, omenda molal kama chalo kama, omenda molal kama chalo kama. To bende nyalo bet ni ngi pesa samoro Lydia. To priority cha iluongo nang'o gi dhulu. Gimimiyo ong'ala manyime. Kata gimimiyo pek. Gimimiyo pek e paro mari. Ere gimidwa ni kwang itim, gi gimonego bed ni timo mar ariyo, gi gimimiyo onego bed ni timo mar adek. To ewi gik monego bed ni timo gi. Iyudo ni monego bed ni chako go mokwongo iketo chien, tichako gi monego bed ni timo mar adek. To mano is not even the problem. Samoro kata gima onge bendo kaw to kete gima e chenro ka. Koro ni expenditures be biro dhi malo nikech nitie prioritization mok dhi e yo makare. Tiende ni waketo chenro wa e yo mok no pangie. Koro ni wan gi crash programs. Iyudo ni gima ne onge ochako dhi oket ka king'iyo mos Lydia chien kanyo une jofwambo.
ni neno pesa mane dhi tiyo renovating State House, renovating the office of the Deputy President. Gigi ne nie budget. Ni gionge. To ok gin siling apar, ok gin siling abich. We are talking about hundreds of millions. To abe timore sama nitie jok mane pio dare miech gi gionge kuma gidaki. To sechego, tinyisi kata inyisi ni dhi e higher ground. Penjino be ni kare. Ng'ato pio riembe dala ne tinyisi ni dhi e higher ground. Higher ground no ni kanye. Serikali mwenyewe kia kata ni higher ground adi mantie. Iwinjo. Koro wawacho ni priorities mar serikali bende miyo kaka gi spend dhi malo moloyo kaka no chane through the budget. Zakai panang'o matimore gi jotendwa? Bende paro ni gin gi chuny mar tiyo ne jopiny koso telo kae Kenya ka ji donje telo mondo mi olos mana yore gi okan gik moko ne nyithindgi. Ere giminya wach nikech makodho gi kae oganda ni matek imedo suru kae tikawo bilion madhi nen bilion adi milion 900 idwa los go ot ma ok chwer. Ot mok chwer to ot mabe dhano dake maber. Lydia, abro wacho ni kizungu wacho ni you are drunk of power. Kata samore donjo kucha to gino meri. Either I feel sweet kata samoro ingeni ngato nyalo bedo drunk of power kaka wanene. To samoro eno wuon okone. Kene no wacho nango kingi ni duk to kia ni enduk. Joma ni bute ok nyise ni anadi enduk. Anaparo ni konego be ni ng'ato donje telo. Tibedo ng'ama oluor gi jok ma pachgi ler, jok ma pachgi lew. Ing'eyo, wakaw kata for example President Moi the late, nen japuonj school, donge. Wakawacho ni pache ne ok lew, pache ne lew. To donge ne besides him ne nitie economists. Donge. Ok inyal bedo president to nimedwa gedo ndara. To jatend ndara to bi ok en kata engineer. Kimi atelo kawuono to kwa udhi e migawo mar ndara. To kawo engineer kachiel tatero kacha takete nikech en emo elewa gima ndara en. Sani kwa wuoye winderni mokethre gin gi knowledge mane. Iro ni jatend migawo ok en engineer. Ikaw Ministry of Education. Kar mondo mi japuonj ng'ama elewa classroom, ng'ama elewa lecture halls, ng'ama elewa education administration. Ikaw timiyo ng'at moko timre nade, ng'at moko japuonj. Iwinjo Lydia? Koro an aduoki indirectly to kata aduoki directly lure gi kaka iwinjo. Tiende ni sama jatelo omitelo onego kwany jok matimre nade mawinjo migepe monego bed ni gitimre nade gitele. Kata kidhi Ministry of Health nyineno ka weche wuok chien kanyo ni omi ng'ato gimoko timre nade gimoko donjo kode. Onge kaka in jatelo ibro dhi maber ka jok moluori ok jok mawinjo tich mitimre nade mimiyogi. Neno bende nitiere wach ma wadonjo ne county dhano ka revenue kata osuru misolo dhi medore gi 9.0 mano en bilion 512. Kaeto kidhi expenditure kata kwan mwinjo be nigi tiyo godo dhi medore moloyo michoko cha. Ang'o ma dhi timore kae Zakayo? Dhi chopo bilion 562 to gichoko bilion 512. Ere kaka gidhi konyo wachni ka? Koro ing'e ni mano to par ni ma be timore sama bende koro nitie seche ma governor oseyuak ni pesa mimiyogi kwea malo bende ok romgi. Dhi bedo nade? Koro kizungu to wacha ne cut your coat according to your size. Kenda ne kidhi pimo nangani no obed mna size ni. Wek dhi dwaro gima duong' mok timre nade mok romi. Wachak gi kanyo. Onge kaka inyalo keto expenditure malo to sources to ne piny. Mano nyisowa niya nyaka wadog mwa revise expenditures magwa mwang'e niya onego bed ni wa spend pesa machalo kama to ma yuto marwa. Kara koro wang'inga ng'owa expenditure marwa mondo timre nade odog piny. To kapo ni we insist kata kapo ni waramo ni nyaka bed malo kanyo to koro nyaka wapar ni pesa gi wadwa timre nade
wadwa golo gi kanyo lakini jolony ose predict niya midhi yudi thin moloyo midhi tigo but mano koro bro dwoko gi drawing board tiende ni nyaka ging'i revenue centers mag gi to sama ging'iyo revenue centers mag gi tiende ni kwawuoyo revenue center for example ibiro neno ni kaka koro counties ere kaka gichoko omenda ibiro yudo ni gikawo kata wawach ni chien kucha nitie kata single business permit ibiro yudo ni joma ran ba kata mar ran kuonde mag madhamuna nitie kata gi liquor license to jok ma kata man hotel bende kanyo nitie wawe kata no hotel kende nitie fire whatever iluongo ni fire license gigi duto license gite iyudo gi gang'owa gi pesa koro kwa bago iluongo ni revenue centers koro kwa we revenue centers tiende ni government kata local governments be nyaka koro par matut ni to revenue centers magwa ginang'o nyaka ibed creative tiende ni nyaka ibed ng'ama pache paro beyond kata mokalo gimineno kanyo kidhi e national government sama giloso chike gi mag omenda giwacho ni expansion of tax base tiende ni giparo ni ang'ono mokawa tax kata ang'ono mok waketi osuru monego bed ni waketi osuru counties be koro nyaka par kamano nikech onge kama gidhi yude to sama wawacho kamano Lydia gimoro biro e pachi gima biro e pachi en japiny to koro japiny dwa timo ohala nade dhi bet matek nyalo bet matek emomiyo koro nyaka gidog ma gibed piny ma giwacho ni ka waonge go to wan ma nyaka water ambitions wa piny to sirikal mamalo bende samoro timone counties marach nikech yudo ka sirikand gweng' samoro rito pesa kuom ndalo mang'eny eka mondo sirikal mamalo otimre nade omigi pesa ma giriembo go chenro mag gi piny kucha koro ibo yudo ka kanyo samoro bende kelo tabu to kwawe mano en ni ambitions wa manyaka wadwok piny law nyaka ng'ade mna kolure gi size mari to tiende ni ko waonge revenues malong'o to expenditures wa be nyaka wadwok piny pile pile jengo piny en mos ok en dichiel kata rom no kogero dichiel be aneno ka nitiere wach mar gedo mar ute mane ogi ogonyore en gino mabende osekelo mbaka mopogore opogore ka bende nitiere oganda ma ok dware to kata kamano sirikal bende oramo ni nyaka odhi mbele king'iyo higa mar 2022 noger ute 1,390 to ma noger gi siling bilion 9.1 kaeto higani oger 3,357 to tigi bilion 92.5 pogruok mar bilion 83 to pogruok mar ute en watu 1,960. adwa ni mia statistics no kendo 2023 negitiyo gi pesa di negitiyo gi 2022 gitiyo gi bilion 2022 no bilion 2023 gitiyo gi bilion 9.1 bilion 9.1 to gigero units adi units 1,390 units 1,300 to ka gik sani to koro oger units 3,357 to tie gi bilion 92 pogruok mar bilion 83 to ute ma omed en 1,967 mathematically I'm a mathematician mathematically gino ok donji I will tell you in kizungu ni they are cooked figures nikech kata king'iyo range bilion 90 ogero ute 1,000 bilion 92 ogero ute 3,000 bilion 9 ogero ute 1,000 gi wiye ogero ute 1,000 gi wiye ro bilion 93 to ogero ute 3,000 gi wiye that ratio is not working out koro an samoro nitie gik moko anyalo penjo ni ng'ano moseneno ok napingo sirikal iwinjo Lydia sirikal ochoka pesa ing'eyo ni wach housing levy ni okang'e ni penjo ni orie kanye but ka en about what has been done to their cooked figures to impress the nation kata mondo nyisi japiny niya pesa umu choko cha otimre nade utiyo to wigi wil gi ratios moko kanyo
is not working out. They are cooked. Numbers can never lie. And when they lie, nitie miriambo. To Lydia kwang'io wachutegi. Ing'eni wachutego be ok ler nikech kata wuon ute ok market utego ni nitie need mar ute. Eno market utego ni nitie need mar ang'o? Loso tich. Iwinjo gik moko ariyogo. Gigo pogre. Nikech sama in gi gimidwa usonwa to kata gimidwa konyowago, onego stick to the discussion nia ni utegi waneno ka nitie shortage mar ang'owa mag udi. To wek nyisowa ni shortage mag in koro explaining kaka utego dwa konyowa gi kaka imiyo gi ji gi ng'ano mo qualify. I deviate tenende ringo from the discussion iduogo discussion mar tich. Koro gin giduogo giwacho koro giuse kaka yor mar miyo jopiny ang'owa tich, ok yo mar miyo jopiny ot. To kwang'iyo finance bill paro mar chik 2024 gigeto medo osuru. Awinjo kiwacho ni ing'ado kodi kaluwore gi nyalo mari kata size mari kaka iromo. Be paro ni kit kaka ichan medo osuru M-Pesa no eno kacha weche mag makati bedwa medo idwa ketne VAT mano onge chon. Be paro ni madhi los keto deficit obed makare mondo mi okony. To bende ma weyo japiny kama nadi nikech iyudo ka salary kata osara mar oganda to ok medre, yuto ma oganda ok medre, tije miloso ero chal ni loso mane kar loso udi no kende pokanno kendo moko kendo oganda thoth gitemo ywak ni onge tije, thuolo mag tije. Dibero nade zakaka? Kar ot kanya sing'isi ni ae nikech onge. To ka intie to siemnwa ni en kanye. Cooked figures. Waendelea. Ipenyo ni osuru dhi medre. Tiluongo mkati. Ing'eni sirikal gimok ging'eyo ni samiduoko rate mar osuru piny tiketo ngima bet mayot na japiny. Tiende ni purchasing power mar kata mana $100 bet malo. Ing'eni sama ang'ise medo osuru gima ne 100 nyalo nyiewo kawuono ka kiny medo osuru kiny ok onyal nyiewo gino kiny. Tiende ni yani bei otimre nade omedre. To sama bei omedre wawacho ga pile pile ni sami wuoye pek mar ngima mar japiny tiwuoye medruok mar bei mar gima japiny tiyogo. Onge gimoro kanyo kendo kik ng'ato wuondi nitie gimoro kendo mwawacho. Sama ngima japiny omedre en ni bei mar gima otiyogo gocha otimre nade omedre. Bei medre nade? Achiel kuomgi en osuru. To tigi ma wawacho ni you leverage on numbers to get what you want, to hit your target. Tiende niya onego bed ni kinyalo yudo numbers mang'eny kata kinyalo yudo dhano mang'eny manyalo chulo osuru ber moloyo kinyalo yudo mana dhano matin manyalo chulo osuru. Tiende niya kiketo osuru e bei mapiny to japiny duto nyalo afford ngima. Samo afford ngima ing'e ni VAT wawacho ni it is tax on consumption. Tax on consumption tiende niya en osuru michulo indirectly kikia. En sama idhi nyiewo gimoro ni dwa tiyogo cha tipoke chule tikene chule. Lakini inyalo mana penjo ni to gini na nyiewo nyoro to beche koro bet nade ni. Tibiro nyisi ni sirikal otimre nade omedo osuru. En tax on consumption. To gima temo wacho en niya tax on consumption should be really low. Tiende ni onego bed ni en piny. Ma japiny kodhi nyiepe duka to chulo to pek to kowinjo lakini osechulo. Ibo yudo ka ji 1,000 onyiewo gino to ko complain to mi pesa mang'eny moloyo kimedo osuru ewi gino to bet malo to ji 2 kende modhi monyiewe. Winjo gima temo wacho. Tiende ni sirikal onego think ni when you increase the rates of taxes kimedo ginene atamalo mar osuru dhi malo joma thin ema bro chule. Tiende ni joma thin ema bro afford kata ema bro bedo ni nyalo nyiewo gino to miyo osuru. To kikete matin wacho ni kidogo kidogo ujaza kebaba. Dong mane gima Kiswahili wacho. Matin cha jaso ukapu kata obabo moloyo kikete mang'eny to hinyo japiny. Tiende ni sama sirikal omedo osuru Lydia japiny hinyre. To ka japiny hinyre sana kodhi malo kaka koro ng'ato goli from exempted rate to 16%.
gini pan dhi medre gi pesa di mang'eny to adieri samoro ok wawacho ni mano rach to onge kaka chulo osuru be nyalo bedo gima rach chulo osuru en gima ber tiende ni wamiyo sirikal yot mar timonwa gik madwaro gero ndara ketonwa arita kwe maber ketonwa osiptende kata yedhi osiptende bera lakini koro tere malo ne marach nikech joma tin ema nyalo timre nade ema nyalo konyore to kwa wuoye target mar KRA donga wawacho ni they are missing their targets quarterly targets they miss every quarter. What does that one tell you? Tinin gima timre kanyo ni osuru magi medo ga cha gikia ni nitie kaka osuru no be ok timre nade ok dhi maber to ka gikete piny to gidhi yudo namba mang'eny to ka giyudo namba mang'eny eka giyudo osuru man malo koro gisani to gidhi nyoja piny through mkati to dongo winjo ko wach kanyo ni expenses the medre kiangono the medre the government will continue missing their targets unless they give it gimiluongo ni public participation cha wach mogik otime maber to giwinj pach japiny to kata ka giketo mkati is very essential en gima giwene oganda chamo familia mang'eny tiyogo kar mondo gikete gima is not affordable kata ka giketo tax mana kaka ne gichako gi mafuta remember mafuta kane gichako ne giketo 8% ok ochuno ni nyaka iket 16% e mkati e kiyud gino kata kikete 5% kende to pod ibro yudo japiny ok bro winjo pek ahinya to ibro yudo mang'eny kaka idwaro to kikete mang'eny to you will miss your target. Kono mogo jong mano kanyen pach jalony CPA Zakayo Masiro wa fuaro mana wiye matin en report ma yelach kende Ramogi TV kayo bro medo fuoni go mar nyisi ler kotenre kod weche go wende motenre kod paro mar chik mar omenda gana prayo kod ang'wen bende koro medo getos medo suru e pacho kayo rom kendo sadek chendo maro imore nyinga Lydia okay.